Machiegni kendo nyakora moga jwang'e wechewa manyien mago imore kawuono niendi. Ka wadhi nyime bang' twak wayudo ni migawo mar thieth e kaunti ma Migori ochako chenro mar chiwo hocho ne jochiw thieth kendo neno ni otieko midhiero mag dang'ni mag paro ma kelo negi midhiero. Ka coordinator mar chenro mag kedo gi tuoche mag ma ok gam Polo Lik okoni chenro no endo geto konyo jochiw thieth ma dibed ni kod dang'ni mag paro kendo mangimagi ni kama tek. Okoni kaunti ma Migori osebedo gi kwan mamedore mar ji manigi dang'ni mag paro kod tuoche mag wilruok mar paro. Kwan ji maohewo 1,900 osechopo kuonde mag thieth e higa mokalo. Priska Atieno ma en jahocho osiptal ma Migori Level 4 okoni osebedo koyudo jotuo mathoth mani kod dang'ni mag paro. There are a lot of issues of suicide, there are a lot of issues of people killing one another, there are a lot of issues of people just ignoring even their families. So this points to a greater problem in the society, which of course if not tackled as an urgent issue, then we may have a disaster in the making. So our plan as a county is to involve everyone in this, and we have a robust mental clinic run by a clinical officer who is trained on psychiatry, nurse, and several other people that support them, like the clinical psychologist. In a week, we can receive like 20 to 21 cases, because in recent past, there was this pandemic era of COVID. People were stressed, people are having stress because our sources of income were strained and our responsibilities are still constant. So you find somebody is stressed at work. When she comes home, she's stressed because she cannot meet her demands at home.